Erokamano George Bati wageno ni bedo ni ng'ato biro tiyo tich moro amora mar IBC. Ibiro winjo ng'ur margi mondo gimbe giwinj ni gintiere kod arita kwe makare kendo gitim tiji kaka dwarore. Wadhi e kaunti ma Kisii, Simba Arati norwako ayanga kaka governor e kaunti no e nyasi mano bagi alap magusi. Arati makao kar James Ongwae nosingo medo chenro mag dongruok e kaunti no. Representatives of the UK Embassy and other government agencies. Honorable Simba Arati, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Governor of Kisii County. That I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the office, and that I will do justice to all in accordance with the Constitution and the laws of Kenya without fear, favor, affection, or ill will. So help me God.